Apako Yesu, Nyasaye malich moloso gokinyi ma kawuono mar wuok tich ka Jehova okelowa e studio kae mondo wapuonjre kode wach. Ang'e ni Ruoth ochiewi maber kendo ang'e ni ngima kare. An ba aneno ka Ruoth orita kendo winjore mondo wagone erokamano gokinyi masani kosepogo kindwa kod tho. An walam Nyasachwa kaka pile mondo wawinj ane to Jehova opangonwa ang'o kawuono gokinyi ma Nyasaye ochiewowago mondo wawinji kendo walam kodi Yesu. Agoni erokamano Ruoth Nyasaye moloso kawuono waluonge ni tinende iwinjori kod pak kod duong' Nyasach polo kod piny. En dwaroni mondo wane odiechieng' mar wuok tich ka isechiewo bipogo kindwa kod tho. En kinde maber Tie jogi mowuok chomo tije, moko chomo dala, moko chomo kuonde mopogore opogore, moko be dhi ohelnigi, moko be pod nie pien mar midekre. Yesu duto aketo e lweti. Ang'eyo ni wach miketoago gokinyi en wach mabiro kelo lokruok kendo kelo ngima kendo en wach mabiro chungo jomoko kuonde moninde. Jehova ng'eyo ni ibiro timo gik madongo kokalo kuom wach. Miya akwayi mathoth e nying Yesu Kristo. Amen. Apako kod Yesu jawinjo gokinyi masani. Ang'e gik madongo ma Nyasachwa osepangonwa gokinyi. Mawuoyo kodi gokinyi sani en Bishop Francis Oduor Opel mar African Revival Center of East Africa e piny Kayole. Kendo ayudora e Kayole kanyo seche duto area mar Kioe kanyo. Kichopo kanyo ibiro yudo kanisa kendo kanyo mwaleme Jumapil kochakre saa ang'wen nyaka sama Jehova oloso mwanyalo tieke. Arwaki mathoth kamoro amora ma intie e kipindi ma kawuono ni. Kawuono Nyasaye oora mondo awuo kodi e kitabu moro matin e chakruok 12. Kae kuma Jehova omiya wach madwa wuoye kodi. Wiye malo wacho ni Nyasaye oluongo Abraham. Kawuono Jehova opimona ni Jehova ni kod ng'at kodi kod wach. Kendo sama Nyasaye ni kod ng'ato kod wach, to nyaka iwinj sauti mare. Kama ibetieno, nitie luongo mar Jehova, kendo Nyasaye oseneno chandruok mikale. Jehova oseneno lwenje magoyi. Nyasaye oseneno weche manie nyimi. Sama ruoth noneno weche mapek e ngima Abraham, To Jehova nochune mondo oluonge mondo opimne yo ma Nyasachwano nyalo golego e chandruok, kendo kaka Nyasaye nyalo gwedhe, be kaka Nyasaye nyalo miye ngima. Waneno ka Ruoth wuoyo koda. Jehova oseneni, kendo inie Ibrahim ma kawuono bet piny, mawinjani. Nyasaye ong'e chandruok mikale. Jehova ong'eyo weche miwacho e nyimi. Be ong'eyo lwenje ma jasigu luorigo? Ong'eyo gik matek motwe ngimani. Ong'eyo kaka nyithindi chalo. Ong'eyo kaka dalani dhi. Ong'eyo kaka tiji obet. Be ong'eyo kaka ohala dhi kuomi. Ong'eyo tuoche machandi. Ong'eyo kuma idhiye. Jehova ong'eyo kuma iwuokie. Sama noneno Ibrahim ka chunye osetho kendo oseywak ma ywak orumo, osepenjo kuma nokierie be kuma nokoso. Sano ema Jehova nowuokie. Ruoth nowuok e pinye mothienyre wang'e. Owinjo ka Jehova luonge. Nyasaye nyalo luongi sani. Ajalishi ni isekalo e chandruok machalo nade. Ibrahim odak kod mage chandruok modak go mokwano higni mochopo 70 kapod owuotho gi chandruok achiel e ngimane e dalane. To mari no to tin. Mari ni en higa achiel, samoro en dweche 8, samoro gima timini yaka en gi dweche 3, samoro yaka en gi higa achiel kata higni 3 nyaka nyi rom kod wachno. To wapim ni gokinyi ma Nyasaye oketago piny ka, nitie ng'at achiel ma kawuono an kowinjo dwond Jehova to Nyasachwa no Bro miye kama ber. Bro ting'e malo. Bro yawone yo. Osiepna chunyi owe bed matek. Ok abi dhi kodi matek kawuono. Adwa mondo iwinj yo ma Nyasaye dwa goligo kamoro ma nyingi bed kod huma, ma ji wuoye nyingino, ma nying dalanino ji wuoye, kata mana nyithindi ji biro wuoyo kuomgi. Nikech ng'ama odwa luongini, ma en Jehova moketa pinyni, mowacho ni kawuono in e Ibrahim, chik iti mos, biro winjo gik ma Yesu dwa timo. Kawuono gokinyi, kan wadhi lamo kodi amina, nitie gik madongo ma Ruoth nyoora nobiro pimo kodi. Wasom kodi ndiko mondo wawinj gik ma Nyasaye wacho. Chakruok 12. Ndiko lero kama. Nyasaye oluongo Ibrahim. Thuon wach. Nyasaye nowacho Ruoth Nyasaye nowacho ni Ibrahim niya, Dar iwe pinyu gi wedeni kod dhoudu, mondo idhi e piny moro ma abiro nyisi. Analoki oganda maduong', anagwedhi, kendo anami nyingi bed gi huma, mi ji nokonyre gi nyingi kuom gweth. We amake gi kanyo mondi. Me wach mosetamo ji. Owach ni Ibrahim nodar kendo owe piny ma entieno. Dar ka otamo ji kendo kata ka itemo pimo ne ng'ato mondo odar bu chunye dar e wach moro to obiro wacho ni an achandra nikech wuonwa, an achandra nikech owad wuonwa, an achandra nikech eh, jirani modak e tokwano, an achandra nikech ng'ani ira. We kawuono gokinyi, osiepna adwa ni dar e wechego nikech ng'ama oluongini opango gwedhi to nyaka ikwong idar. Wechego nyalo luwi ma mon gwethni chopo. Adwa ni idar kuomgi. Bed ni iwinjo ni en moiri, bed ni iwinjo ni en mana otweyi, bed ni wach lowo mar kes ne momiyo wecheni ok dhi maber, bed ni kes manie nyimuno, kata gwandruok gi lwenyno. Adwa ni idar kuom wachno. Ibro dar kata obed mana dichuo midago e ot mineno ka oli kod wachno. Wachno nyaka wuog e chunyi mondi. Nyaka idar kendo iwegi kando. Jomodar kawuono mowuok moweyo wechego moneno Yesu e nyimgi kawuono Jehova dhi gwedhogi. Kawuono nitie weche moko mosedak gi ji, osewuotho gi ji, wechego wuoyo gi ji. Samoro wach moro osewuoyo kodi, kata kiyalo sani, to gima inyalo wacho noyo, an pastor ni onego yalie, mondo jajuogni otho, awacho ni winji, chunyi mondo oyom mago. Ng'ama chandi no, chunyi mondo oyombe. Ng'ama otweyi no, chunyi mondo oyombe. Ng'ama lawre kodu no, chunyi mondo oyombe. Kawuono dar kanyo. Adwa ni mondo idhi ka e piny manyisi ni yie ni Nyasachwa nitie. Ma ka ni yie kuome kawuono to nyaka ine lokruok, nyaka gwedhi. Joma thoth osetamre dar kendo kata kiwuoyo to ka chunyi ogudo kanyo to pi wang'e machwer. Oneno kaka osechandore, oneno mana kaka ngima nyithinde chal, oneno mana kaka othagore. Wawachni niya, Nyasaye oora ni kawuono nyaka idar, kendo wachno kende kisedarie miweye e pinyno to nitie piny machielo, piny moting'o gweth. Ka chunyi odonjo e pinyno, to ibiro neno gik madongo ma Yesu biro timo. Be ibiro neno gik ma Nyasaye opango e nyimi. Kawuono kidar to ndiko niya, osingo niya, nyaka ogwedhi. Ibiro gwedhi nyaka nyithindi. Kendo ibiro gwedhi mi ji noti kod nyingi. Sama isedar to Ruoth osingo, joma ne timoni mamono obiro chulonu kuor, mano Jehova. Be iwinjo gima awacho? Wachni osemiyo iseluoro piny nikech chunyi otamre dar, mosemiyo mwanduni oserumo. Me wach mosemiyo isetieko mwandu. Be wachno kende osedak e chunyi ma giki duto okethore? Osechalo kisra ne nyimi. Nikech sama chunyi ogede kuom wachno, to nyaka irom kod gik mamono. Kawuono Nyasaye oora ni be ineno wachno. Inyalo dar ma iweye, mi wach ni kiwuoyo kuom dar, to wachno osemoko kuoma. Wachno osedak koda, osebet kowuoyo kuoma. Gik mane otim e dala, gik mane omiyo iringo dala, gik momiyo nyithindo ok dhi maber, gik momiyo dakni okethore, gik momiyo ok inyal dag dhako kata gi dichwo, gik momiyo ohala podho. Wechego kosebiro, weche mosewachnigo, ang'e ni ing'e jok matimoni mamono. To kawuono kidar ma chuny owegi, to nitie gweth moro ma Jehova singo. Kendo Nyasaye osingo ni obiro gwedhi. To tok gwedhi, to obiro kedo gi jogo mosebedo ka kedo kodi. Me wach modonjo ni Ibrahim. Me message modonjo ni Ibrahim. Iwacho ni kama odakieno nyaka owuogie. Be ineno kinyalo dar? Awuoyo kodi kidwa dar sani. Nikech e gigo osemono Nyasaye mondo ogwedhi. Gigo osemono wecheni odhi maber. Gigo osemiyo tijeni ok moki. Gigo osemiyo nyithindo kargi ok dhi maber. Onge sama chuny ogudogi to kaka iriwri kod Nyasaye onge. Nyaka ikwong iwegi mondi nikech Nyasaye osepangoni gik mabeyo. Akia ni winja jawinjo. Apako kod Yesu maduong'. Apako kodi Ruodh ngima. Apako kodi Amina. Apako kodi Nyasaye man gi teko. Apako kodi Ruoth manyalo duto. Apako kodi Nyasaye madwa gologi maketgi kando bugwedhi. Apako kodi Nyasaye malich, ng'at mosingo gik mabeyo e nyimi gokinyi mar wuok tich, ma kata ka weche tek to Nyasachwa nosingo ni nitie kama odwa keti mogwedhi, ma nyingi bed kod huma, ma ji konyre kod nyingi, ma nyaka jogo te mane ojari bochayi, mane owuoyo e ngimani, mane wuoyo e tiji, mane wuoyo e dakni, mane owuoyo e ndoa mari, mane owuoyo kuom nyithindo mane inyuolo, gibro neno lwet Jehova. Akia ni winja ng'at Nyasaye. Akia ni winja nade jawinjo. Nyasaye owacho ni kawuono kidar to nyaka gwedhi. Nitie weche mosetweyi momaki ma chunyi otamre ok inyal weyo. Kendo chuny oseparo ni jok machandigo ibedo go panga to inyalo tiekogi chuth. We awachni, kawuono we wachno. Siepna we wachno. Nyaminwa mawinja we wachno. Adwa somo kod Yesu kawuono gik ma Yesu ourago mondo apim ni kawuono nyaka gwedhi. Ji nokonyre kod nyingi in manyo ji osechaini. Nyingi ji bokonyrego ka gibiro neno gweth modonjo kendo ibiro lok nyingi kiwuoyo kuomi nikech Nyasaye ma wuoyo kuomeni owacho ni oseluongi to nyisi wach achiel nyaka idar aeto owacho wach mar ariyo odhi gwedhi iwinjo nade jawinjo be iwinjo message kawuono gokinyi gima osemono mondo Jehova ogwedhi kata bed ni idhi e kanisa chunyi pod omako wach moro kawuono adwa ni mondo wadar kodi mondo wane gik ma Nyasaye timo sama ni kawa twa mar dar ma chunyi yomb gik mosetim, chunyi yomb weche mosewachi, chunyi yomb gik ma nyuol osetimoni, chunyi yomb gik mane owadu otimoni, chunyi yomb gik mane nyaminu otimoni, ma chunyi yomb gik mane otim kaluo, chunyi yomb cases miseyalo, gibed mag buche kata mag dak, kata mag gedo kata mag lowo, gik mosewach duto, ka chunyi oyombogi kawuono, ma chunyi odar bowegi, ma igo chongi piny miyie, miwacho ni Ruoth asedar, adwaro gweth misingono, mondo igwedh oda kod nyithinda, igwedh tija, igwedh ohala, igwedh dalana, igwedh gika, to ibiro neno gweth kadonjo. En hatua ma nyaka ng'ato kaw. Ibiro we giku duto. Sama idarno, kata gik mane isetimo mabeyo kik ikwan. In dar adara kaka atwa madar. Onyiso Ibrahim niya, sani osechopo iseywak moromo. Adwa dari ka mondo agwedhi. Sama Nyasaye dwa gwedho ng'ato, to nyaka odari oting'i malo. Kama nyo intie ni ema nyo lwenj oromie. Chunyi mondo oyomb kanyo. Kech Jehova singo gweth. Idwa gwedho ng'at achiel. Asewinjo kaka pi wang' ji ywak, to nitie ng'at ma gwethne nindo kamoro. Gwethni oling'. Nyasaye dwa ni mondo idar mondo ikaw gweth mari. Akia ni winjo nadi jawinjo. Akia ni badhi kodi maber. Akia ni be ineno ka chunyi nyalo dar. Akia ni be ineno weche ma isewuothogo. Akia ni be ineno weche momaki. Akia ni be ineno lwenje magoyi. Akia ni be ineno gik mikane kori. Magi isetime neno. Nitie kuonde misetime nendgi. Moko isetime e kanisa. Neno moko isetimo ne osiepe. Kata dhako ma nyi kendono be isetimone neno. Pimone kaka dala chal. Pimone jok malawre kodi. Isepimone lwenje ma in go. Isepimo nenogi. Kata nosiepeni moko misebet kiwuothogo. To kawuono wawachini, nitie ng'at mang'eyo ma ka chunye odar, kaka roho lero ni kawuono kidar to igwedhi. Kawuono dar iwe wechegi ne gweth ma Jehova singo. Ka Nyasaye mosingo ni Ibrahim ni iseywak aming'a, to kawuono dar mondo adhi agwedhi. Kata kawuono in bende ka chunyi odar moweyo lwenjegi, moweyo cases gi, moweyo buchegi, to Jehova dhi gwedhi. Iwinjo nadi osiepna? Iwinjo nadi ng'at Nyasaye? Iwinjo nadi be ineno wechegi? Weche mosemoni mondo Jehova ogwedhigi. Be ineno lwenjegi? We chunyi kawuono mondo owegi. Nikech gweth nie nyimi adhi lamo ni gweth maduong'. Ka chunya nosedar, to ang'eyo gik ma Yesu boro timo. Kawuono kaweyi kok ogwedhi, kawuono kaweyi kok ochangi, kawuono kaweyi kok oting'i malo, kawuono kaweyi ka iro tho koyawo yo, kawuono kaweyi kok itimo gik misego dwaro, kawuono gweth nie nyimi. Nyasaye koluongo Ibrahim to obedo kod chenro kod plan, obedo gi chenro mabeyo. Owacho ni mokwongo adwa ni mondo nyinge obed gi duong', adwa ni ji obi okonyre kod nyinge. Nyaka nobed nyikwa ji nokonyre gi nyinge kaka kwar ji. Kata in bende familia ni nobed maduong', familia mosechano nyinge nobed guma. Kata in bende nyingi dwa bedo guma, nying ma nyosecha ma nyochak nying no mano ka jodhier, mano dala mok nyal, dalano idwa ting' malo, dala Ibrahim noting' malo. Kata in bende dalani gi odi nyaka ting' malo. Nyithindi gi idwa ting' malo sani. Chunye ma pok odar, chunye ma pod go kwano, pi wang'i pok owuok, wachno pok obed malit. Sama Ibrahim nowinjo dwond Jehova, pi wang'e nowuok, mirima noloye, noparo gweth manie nyime, nolemo kuom gweth. Sama irito gweth, to we dhi kaka ji dhi, nyaka pi wang'i chwer. Gweth ok bi nono, gweth biro gi mirima. Gweth no sama irite, jochiende ma manomaki ok mondo kik gwedhi, be igi wang'. Omiyo nyaka ikaw hatua mar kawo gweth e nyimi. Kawuono kowach ni gwedhi, to we dhi adhiya kaka ji dhi. We neno ni gweth nyalo donjo mayot kamano. Tie joma odagi mano otho ka ywak, ok gidwa ni mondo gwedhi. Kawuono gin nyaka idagigi, nyaka idar biwegi. Gidagi. Apako kod Yesu. Apako kodi Ruoth. Apako kodi Jehova. Nyasaye sama dwa gwedhi to nyaka chunyi dar. Aneno ka chunyi osechako lokore. Kawuono nyaka ine gik madongo ma Yesu timo. Be kawuono nyaka iwinj dwond Jehova. Ibrahim nowinjo dwond Nyasaye. Wawuo kod ng'ama osewinjo dwond Nyasaye. We wasom kodi ndiko. Adek wacho kama. Anagwedh jogo magwedhi, kendo anakuong' jogo makuong'i. Iwinjo wach? Jogo mosebet ka lemoni, gin be Nyasaye gwedhogi. To jogo mosebet ka kuong'i, gin be Jehova kuong'ogi. Koro kanyisi ni mondo wadar, chunyi nyaka dar nikech Ruoth dhi chulo kuor. Ang'o momiyo chunyi tek? Kawuono Nyasaye dwa gwedhi. Chunyi we bet matek. Chunyi nyaka bed gi chir. Jogo mosebet ka chandi, Jehova biro kuong'ogi. Nitie Nyasaye machulo kuor. Omiyo awacho ni chunyi mondo odar owegi. We iriemb gweth manie nyimi. Gweth midwa gwedhgo dala. Idwa gwedhgo nyithindo. Gwethno kende ema biro miyo dakni obed maber. Gwethno kende ema biro kelo ni dichwo e ot. Gwethno kende ema biro miyi dhako midago. Gwethno kende ema biro miyo inyuol nyathi. Gwethno kende ema biro miyo changi kuom tuo. Gwethno kende ema biro chungo ohala mosepodho. Gwethno kende ema miyo indiki permanent. Gwethno kende ema miyo Jehova ket pesa e bank mari mar ot. Iwinjo nade ng'at Jehova? Ruoth osingo wach mar ariyo. Obiro gwedho jogo magwedhi. Wach mar adek, obiro kuong'o jogo makuong'i. Mano Nyasaye mawuoyo. Iwinjo nade sani? Chunyi osepenjo ni biro deal kod jogo nade? Chunyi osepenjo ni jok machandigi biro rumo nade? Kawuono Nyasaye ni kod dwoko. Ibiro kuong' jogo makuong'i. Osekuong'i moromo. Oseyanyi moromo. Oseiri moromo. Osetweyi moromo. Oseyang'ni gik moko. Oselem kiyang'o gik moko e nyingi mondo kari kik dhi maber, mondo nyithindi kik chung', mondo kik iyud dak, mondo giki obed ka podho. To kawuono nitie Nyasaye mojitokezea moluongi gokinyi sani ni mondo ibed e piny mondo iwinj. Ondiko niya, obiro kuong'o jogo mosebet ka kuong'i ka chunyi odar. Be chunyi nyalo dar sani? Apako kodi Nyasaye maduong'. Be chunyi nyalo dar? Awinjo ka roho kotera matek. Be chunyi nyalo dar sani gokinyi? Awinjo ka Nyasaye wuoyo koda. Joma chunygi odar Giyudo otiko mokwongo, igwedhogi. Wach mar ariyo, ruoth kedo negi, kedo gi jogo makedo kodgi. Mar adek, nyaka jogo mosechung' kodgi e lamo be Jehova gwedho. Kawuono achung' kodgi e lamo. An be an kod dwaro mondo Nyasaye ogwedha. Sama ruoth gwedho jogo mosechung' kodgi e lamo, kata an be ibiro gwedha. Kawuono ka ichung' miwacho nooyo, wadar, gigi osechanda, gigi osewuotho e chunya, gigi osemiya moko, wechegi osechanda, wechegi awuothogo, anindogo, achiewogo, achiemogo, aluokrago, arwakogo law, wechegi wuotho koda. Kawuono awinjo wach, onego awegi piny mondo adar, mondo Jehova ogwedha. Kawuono idhi gwedhi. Isewuotho kodgi. Madho kodgi chai gokinyi, tichamo kodgi lunch, tichamo kodgi supper. Irwako kodgi law, iloko law, irwako kodgi suit. Wachno iwuothogo. Gima ing'eyo miwuothogo, ing'eyo ni inegi, ing'eyo ni iri, ing'eyo ni otweyi, ing'eyo ni ng'at mar iri en owadgi babau, en jirani, en osiepni. Iwinjo weche miwuothogogo kilonyo sani midar miwegi to Jehova gwedhi. Osiepna paro nadhi kodi maber. Aneno ka Ruoth opango gik moko e nyimwa ma Nyasachwa nodwa timo sani. Ma awuoyo kod ng'at ma chunye osedar. Awuoyo kod ng'ama chunye oselendo. Awuoyo kod ng'ama oseneno Jehova. Awuoyo kod ng'at mong'eyo ni Ruoth ema nigi teko. Awuoyo kod ng'at mong'eyo ni Nyasachwa kowacho to timo. Awuoyo kod ng'at mong'eyo ni Nyasaye mochunge gokinyi mondo owinj message. Awuoyo kod ng'at mong'eyo ni Jehova ema nyalo timo dwache. Awuoyo kod ng'at mong'eyo ni Nyasaye ema dwa timo gimoro sani. Awuoyo kod ng'at ma chunye oseneno nyithindo kod kuma okwame. Awuoyo kod ng'at mong'eyo ni Nyasaye ok jamiriambo. Awuoyo kod ng'at mong'eyo ni Ruoth kowacho to timo. Awuoyo kod ng'at mong'eyo ni Nyasaye nogwedho Ibrahim kane owinjo wach. Awuoyo kodi mos. Wasom kodi ndiko mondo walam Nyasachwa gokinyi. Ndiko lero kama. Anagwedh jogo magwedhi, kendo anakuong' jogo makuong'i, kendo ogendini duto manie piny nokwaya mondo agwedhgi kaka asegwedhi. Omiyo Ibrahim nochako wuoth kaka Ruoth Nyasaye nochike, mi ne gidhi gi Lut. Ne en gi higni 75 kane odar Haran. Apako kod Yesu. Ibrahim nowinjo wach kaka Ruoth Nyasaye nochike. Be isewinjo ni nyaka idar? Ibrahim to nowinjo kendo nokawo owadgi ma Lut mondo gidhigo. Noweyo gik moko kaka Ruoth nochike. Omiyo ok ang'eyo kaka Roho tera. Roho wachona ni to be isedar? Ibrahim nokawo Lut. In isekawo nyathini midargo. Isekawo tiji emidargo. Isekawo ang'o? Ibrahim nokawo owadgi. In ikawo ang'o midargo? miting'o e lwetino? Iting'o tich, iting'o ohala, iting'o dichwo, iting'o nyathi, iting'o tuo. Ang'o miting'o midhi gwedhigo? Nikech gima iting'ono Ruoth dhi gwedhigo. Ang'o miting'o sani? Owadwa in mawuoyo kodi, nyaminwa in mawuoyo kodi, ere gima iting'o? Ibrahim nowinjo wach, nowinjo wach, omiyo nodar, noting'o owadgi bodargo. Ting'o ang'o sani? Wadhi lamo ni Nyasachwa. Sama Ruoth dhi gwedhi, odwa neno gima iting'o. Noting'o Lut owadgi. In to iting'o ang'o? Sani sani gokinyi ang'o miting'o midargo? Ere gima iting'o? Iseweyogi. To kisewegi, gik manyoni e chunyi, isekawo mizigo idhigo. Mizigo mane miting'o? Adhi lamo kodi amina ruodhi hono. Adhi lamo kodi Nyasaye man gi teko. Adhi lamo kodi ruoth mosewinjo wach. Adhi lamo kodi Nyasaye man gi teko. Adhi lamo kodi ruoth man gi nyalo. Adhi lamo kodi Nyasaye ma ka ng'ato dar to gwedho ng'ato. Osingo nodwa kedo gi jogo mosekedo kodi. Kendo ruoth wacho niya, gokinyi sani ka chunyi odar to en kod ng'wono mathoth. Obiro biyi gik ma onge mondo obedie. Nyingi biro bedo kod uma ma ji nokonyrego. Odi biro ting' malo gi gik ma nyokwamo. Iwinjo, awuoyo kodi sani gokinyi. Adong' kod dakika adek mondo alamni kodi amina. Ang'eyo ni iseikori mondo walam kodi Jehova. Ere gima tek ma ikelo e nyim Jehova miwacho ni ka ruoth adhi to me gima mako. Ji osetweyona nyithindo, ji osetweyona tich, ji osetweyona ohala, ji osetweyona dala, ji osetweyona gedo, ji osetweyona nyuol, ji osetweyona dichwo. Kawuono awinjo wach, wadar kode. Ibrahim nokawo Lut ema nodhigo. Agoni erokamano ruodh ngima. Iwinjo nade amina ruoth madwa timo gimoro. Owadwa sani ere gima isekawo? Aneno ka nyaminwa moro osekawo gimoro. Neno ka ndugo osekawo gimoro, osemake lwete, wacho na an me madargo gik moko to aseweyo, an adhi kawuono ka ichodori sani to nitie gima duong' ma ruoth dwa timo. Ere gima imako e lweti sani osiepna? Adwa lamo kodi ruoth man gi teko. Sani sa oromo mondo walam amina. Sa oseromo mondo waket wach moro. Aneno ka ng'ato osego chonge piny. Aneno ka Nyasachwa osetimo hono. Aneno ka ng'ato ywe pi wang'e. Wuoro chandruok gi dhier mosekale gi lwenje. Wuoro koko mosekale. Owuoro dhier gi gik mosetweye. Owuoro gik moko ma jochien nomako e ngimane. To ka ruoth ema wacho ni mondo odar mondo ogwedhe, to aneno koting'ore ka chunye ojok. Wacho ni ooyo ka Nyasaye mowacho. Ibrahim kane owinjo ni Jehova mowacho, ok nong'ur. Nokawo Lut owadgi, nokawo chiege mondo gidhigo. Iwinjo nade osiepna? Adhi lamo kodi Nyasachwa sani. Iwinjo nade? Aneno ng'at achiel sego chonge piny. Iwinjo nade? We luor, we luor. Kawa kawa gimoro achiel mondo idhigo. Lut nokawo, no, no Ibrahim nokoweyo Lut, owacho nowadwa wadhi kama ruoth dhi gwedhe ji nyaka gwedhwago. Ere ng'ama idhi gwedhigo? Isekawo nyathi. Koso ere ng'ama ikawo? Ikawo owadu. Ere ng'ama ikawo? Ikawo chiegi. Ere ng'ama isekawo? Ikawo tich. Ere ng'ama ikawo midhigo? Ikawo ohala. Ikawo ang'o sani? Kinyi gokinyi masani ere gima ikawo? Adhi lamo kodi amina. Aneno ka Roho Maler wuoyo koda mondo alam ni Yesu, ng'at manyalo duto, ng'at man kod teko. We walam kodi amina. Agoni erokamano Ruoth. Nyasaye mar okinyi ma kawuono. Chuny owadwa nodar nikech owinjo kiluonge osekalo e lwenje kod tembe, bosekalo e masiche malich, osekalo e weche matek, osetweye kod nyoroche, osechande piny, notwe yorene. Ibrahim higni 70 gi wiye gabich onge nyathi. Nyasaye sama ni iwacho ni dhi gwedhe piny nong'ur nowacho ni jamriambo wadwa malamo nigo sani ni Jehova ji osewuoyo ngimane osewuoyo dakne osewuoyo kuome nyaminwa ni ji osewuoyo kuome osechandore yorene osekwamo tayie kuomi Jehova inyalo timone timne sani oting'o lwete malo oting'o lwete malo go chonge piny pi wang'e chwer ywene pi wang'e winj ne chonge ne lwete moting'o malono winj lemone winj kwayone Jehova timone e nying Yesu Kristo amen Yesu osetimo Nyasachwa oseloso Jehova osemiyi oseketi kamoro achiel bed kod kwe bed kod odiechieng' maber ma wuoyo kodi en Bishop Francis Oduor Opel mar Africa Revival Center of East Africa Kayole nambana mar sim 0720 86 39 11 0720 86 39 11 warom chieng' wuok tich sama kama okinyi ma kama wuok tich ka wuok tich sa 12 wang'e nyaka 12:30 bed godiechieng' maber ng'wono nyasaye mondo oriti amen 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 amen.